Anyisi ni lony koro imedo yudi kendo itiyogo mar neno ni ores alwora kendo oti kod gigo mosewiti mar kelo lokruok. Ka iwinjo kaka muyano mar gas koro konyo oganda e yore mopogore opogore kopogore gi rito alwora bende alwora mar gwenge mag Dunga Kisumu. Kapod wan motende kod weche mag dho nam mowuok Kisumu, wadhi nyaka e gwenge ma Siaya. Jolupo mowuok e dho wedhe mag Nam Lolwe ma okiewo gi piny Uganda ywak ni jolweny mag piny Uganda monjogi e kinde ma gitimo kiluwa e nam gotieno kendo goyogi machwe ma gi rech, gige kiluwa kendo moko kuomgi bende lalo ngimagi. E sigana ma oting'o duond jolupo mawuok e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, jolupogo lero kaka imonjogi, kaka isandogi e kor gode gi pek ma gikale e kogno mager kendo mabith mag jolweny mawuok e piny Uganda. Tielo mokwongo mar siganani mar Kihonko ei nam, jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa tut mar wachno. Nam Lolwe. Nam ma osebedo kar yuto kod chiemo ne oganda ma Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Jolupo kod jowuoth matiyo gi namni nigi ngero ni mit namni en kwe mare. Mak mana ni mano ok e chal mar wach e Nam Lolwe matinende. Gititwa marach, gikawo rewano, omendwa no wan mwadhi moyo, wating'o gi gik madongo wadhi moyo gi wi gode, kendo gidak mana e wi gode. Omendwa no kwasemoyo gi wi gode en lweny, en mana gocho, waloso negi kama gidakie, watimo gi ang'o, gikwa gikawo, tondewa mag nanga gikawo mag loko kuma giywe tiendegi. Mano sigand Steve Juma ma en jalupo e dho wath ma Usenge. Ka giywago sand ma gikale lwet jochiw arita kata jolweny mag piny Uganda matimo patrol ei Nam Lolwe. Meko mare ma otimore machiegni mogik ne en tarik 4 dweni mar 4. Nyocha ne an e wi Mageta e dalawa e Kenya, kendo nyocha watamre koro nok wadhi korgi. Giringo korgi kucha giyudo ka ji onge, gihawowa e Kenya. Kana watamre mwadwa lweny kodgi pi, gipenjowa ni wan osega nyiswaga boda. Gipenja ni in ing'e ga boda, kata gin gikia ga boda kuma nitie. Gin ioroga ni gidhi gimak gima mani pi. Steve mane ondhi e chula ma Maninga kendo ma otere kambi mar jolweny ma Sigulu wacho ni ne ok gikalo kiep Uganda ei Nam Lolwe kata odoko ni ne omakgi. Sigand Steve Juma ket kod mar Milton Makani ma en jalupo e dho wath ma Uhanya. Makani ywak kaka osebedo misumba jochiw arita ma piny Uganda ei Nam Lolwe. Ni wajuu umeenda kutafutia watoto, wanakunyang'anya samaki yote. Ukisha kunyang'anya samaki yote, wanaenda kuweka kwa sel. Hiyo sel hata chakula hakuna, wanakunyanyasa na unajua hujapewa hata maji hata chai, unapigwa, unasomba hiyo dagaa ukipelekwa kiwanja. Saa zingine ile chakula yenye wamekula wanakubakishia kama umbwa. Ukikataa kukula pia utapigwa. Hiyo tear gas, hiyo moshi yake wakishafungua naweka hiyo moshi na watesa huko ndani. Sasa hamna hata pumzi. Huwa wanatumiza sana. Mana kaka Steve gi Makani, jolupo mamoko mawuok e dho wedhe ma Usenge gi Uhanya bende ondiko sigana e chunygi kaka gisekalo e matek e kogno mager mag jolweny mag Uganda. Mwakalo e nam ka ng'eny sana nikech inyalo kelo kane idhi manyo to bora ni chopo achopa kata Mageta kae, Waganda donjo kuomni mano namgi. Koro ok wang'eyo ni mpaka mar nam ni kar kanyo. To kiepwano wan kuma kiewono nitie bende wakia ni kiewo gik kanye. Koro pod ichiko teni mondo iywe matin. Ipo ka Waganda odonjo, sikabo to sikabo. Ka gidonjo ni un joma ichwado achwada, timakou to gigo dhi kuno te. Yani joka tiyo kodi kichal kata dhano itiyo kodi ka lee. Ting'o ni ma dhano wadwa ma bende tiyo koda kama gima ok onego bed ni timre. Kata wan be wan gi polise Kenya ka, to ok timga ji kaka joka timo ji kamano. To ok en meko kende. Jolupogi wacho ni jolweny go thoro monjogi kod gige lweny. Joka wuotho gi ludhe to gin gi bunde ma kaka dwa dhaw kodgi onge. Koro sama igoyi chuno ni nyaka ni ing'uny ang'unya mondo ogoyi nikech kikelo lweny en gi bunde. To mana kaka jolupo mamoko, Karelu Sade ma en jalupo e dho wath ma Usenge kendo osebedo ng'atno ma hike oniang', lero kaka ne okete gi tije matek kaka mag doyo kod moto ne apisas mag Uganda mane omake. Gimako ka gisama gisamako un tap to ugonyou to udhi uninde e pi e yie kuma e yiegino. Koro ipangou kuno, ipangou kuno, ipangou kuno, to gin gi speedboat. Speedboat ni sama ringo to pi donjo kuomu. Mana wuon naa kanyo ka tuo ma ok nanyuol kaka konyo. Barak gi kanyo gin gi tije gi nitie yiende mibaro ma gitedo itedo negi go. Unyalo dhi moto negi, udhi baro yien kuno. Inyalo teru nikech koro un mabus, inyalo teru udhi puro kata udhi poko gine sinjo muogo e puothe jomoko, ikelo negi jogo chulo gi pesa. Koseteru kanyo gimimiyou ni chiemo onge. Sand ma kamago giwacho ni osekelo koda ka tho mar moko kuom jolupo. Gi chien kanyo jo dhano ne wito ngimagi, ok onge nitie. Ji osewito ngimagi mang'eny nikech wagan nikech gibiro sama gidonjo nitie jomoluor. Ma koneno ka gibiro to en ong'eyo mana ni lweny ni kae en odumo dumo olor e pi. Mago osetimre e bwo nam kae. Wasewito jowa ma gigo risasi. Moro ne gigo risasi bolwar yie to gineno gino dhi hinyogi ne giduogo giywayo to once ni nam ka ituch ok yudi ifloat mana kok ituche ka muya pong'o yi tiduogo malo ng'acha nodhi nyaka sani. Sama jonam timo chenro margi mar dhi e nam, ndalo duto geno margi en ni gidhi dhi kendo giduogo kod chiemo ma gibiro kelo ne joma ni oko. Kata kamano, lweny kaachiel kod ywaruok mane kindgi kod jogo mawuok e piny Uganda osekelo ng'ur mathoth. Penjogi en ang'o madhi nyime? To koso dibed ni nitiere wach machielo makelo ywaruok e kind jolupogi kod jochiw arita ma piny Uganda ei nam Lolwe? Nyocha ni ka gikawo yieya gi joma ninga, ging'isowa ni polise ma Kenya nigi mon e barracks nindogo, gin gionge gi mon, gin ginindo e nam. Mano e kaka gilosonwaga. To ok en sirikand Uganda kende. Jolupogi bende ywak ni tend Kenya oseketo nyau e winjo ywakgi. Gidonjo yiedhiwago ka gimakowa to gikia direction to keti kanyo to confuse gi to uduoko gi Kenya. To wadonjoga kodgi Kenya ka mang'eny. Kodonj gi tiumo gi auma gi sirikandwa kendo kawo giduoko gi. Lakini nitie ohala ma giloko. Mobe chal ni wachich ka ni jowa ginyalo bet nong'eyo jotendwa ma koni gi. Kendo giloko ohala no, ok gidwa ni ng'ato ang'ata ong'e. Terowa bende ok gidwa ni giterwa kata e jendgi go. Gidwa ni gibed kodwa kanyo ng'a to yie be ok mana gotieno kosewar. Penjo margi, dipo ni sirikand Kenya oyiero mar wegi e lwet nono. To koso dibed ni sirikal oyiero ling', kata odoko ni ging'eyo gima dhi nyime ei nam, to koso dobed ni en ohand achudhe mag nam. Gima waduogo wabo wachich go ni sirikandgi nochal ni kia gima timre kar ka ohala magore ka maduong' ni. Kendo ok gidwa kata ni jooko go mondo ong'e. To ka gikiaga ka gidonjo e yiedhi wago bwahepo kodgi wachopo kodgi ka to sirikandwa be treat gi maber iolo fuel e Land Cruiser ikowo gi maber. E tielo mar ariyo mar siganani, wamenyo kethruok mar ochumi kod mwandu e alwora mar nam Lolwe ma okel kod ywaruok e kind jolupo mag Kenya kod jochiw arita mag piny Uganda. To sirikal nigi dwoko mane? Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County. Jowa mang'eny oseringo odhi e beaches ma Uganda nikech meko manie area ma kae ni. Namba mag yiedhiwa mosemak are more than 100. Koro sani kendo gichenjo system ni wanyiew nam 41,000